the support of the fans. Jatend migao mar lweny Soipan Tuya otelo ne nyasi mar keto mise chakruok mar gedo mar alap tuke ma Kipchoge Keino e boma ma Kapsabet e kaunti ma Nandi. Pauno biro ting'o johera mag tuke 10,000. Alap tuke go idhi gere e lo maromo ekal 12 kendo gedo mare idhi chung'ie kod migao mar lweny. Igeno ni tich mar gero alapno dhi rumo kochopo Disemba higa manyien. Alap tuke no dhi bedo manyasani manigi kar goyo adhula kod kuonde ringo manie rang'iny mar piny ngima. Kuonde goyo orako bende dhi keti manyasani alabno. Source of champions hakuna stadium. Stadium imejengwa mahali ingine kidogo hapa lakini hapa where it is the source of champions. Nikaambia rais na deputy president mimi siwezi weka pesa ya county government kujenga stadium ndogo ambaye sio standard, yet you know for a fact all the medals ambaye imechukuliwa Kenya hii, kama ni ya marathon, kama ni ya 800, kama ni ya gani, mingi yao imetoka hapa Nandi. Tuke mag volleyball maiga kaiga mag Kipchumba Karori Volleyball Tournament osidhi ayanga kawuono e magawa moro kabende gin tuke mabiro dhi nyime